Ramogi en dakika 21 tok saa achiel mar okinyi machiegni TWAK marwa mokwongo kinyi makawuono kamodwa twak otudore koda Keto, Sirkal, Tesre. Magi duto timore kaluwore ni nitiere weche mopogore opogore mosebedo ka timore pacho ka. Kata kamano odiochieng' manyoro emano aneno ka duond bura mano mar NAK Kenya motelne kod Martha Karua kaachiel kod mano mar THIRD-WAY Alliance motelne kanyo kod Ikuru Kota emano wuok oko ka gichiwo twak otudore koda gigo mopogore opogore mosebedo ka timore e pacho kae. Kata kamano nyaka sani nitiere jogo moang'eyo ni kinde mang'eny gine magintiere opposition. Gik moko sebedo ka timore pacho kae pok waneno ka giloso ahinya to nyalo wacho ni mago jogo mantiere duond bura mar ODM jo Wiper nitiere moko kuom gigo mapok giwacho. To adiera wang'eyo ni nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto nitiere moko kuom jokanyo mag ODM mano gwelo e sirkal mare. Mano koro nyiso ni jo ODM nitiere sirkal kose nang'o. Ka bende governor e county ma Kisumu mano Ngire Anyang' Nyong'o mabende ne oyieri mar mondo mi obi otel ne mar romo mar ODM e kinde mar Raila Odinga onge ka otimo kisera mar ombulu e pinje mag Afrika ne laro lemo mar AUC. Ne waneno kanyo ka koro olego jo od bura mago mag ODM mar mondo mi osir lwedo sirkal mar William Ruto. Nyaka sani bende pod wantiere kod kweth maketo sirkal Tesre motegno kose kwethno broad based government omadho. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi ka. Antiere kod Kennedy Obuya ma en janon siasa kaachiel kod Jared Okopio ma en siasa kendo ne en jaod bura machon mano ma Awendo. Oyawre Kennedy Obuya ichiw nado kinyi makawuono. Erokamano ya nyamera yawre mang'eny ahinya chiwo maber. Agone Nyasaye erokamano. Machiegni TWAK. Erokamano. Jared Kopio oyawre ichiw nado kinyi makawuono. Erokamano achiwo maber. Ago erokamano Nyasaye kendo arwako jowetewa duto te nyakwa Ramogi e TWAK ma nimba mokinyi masana. Machiegni TWAK. Nyakwa Ramogi mana kaka iseneno magi welo mantiere gode studio okinyi makawuono. Ka in bende kamora mora ma itudri kodwa, kamora mora minenowa, inyalo chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale nambawa mar ote machuok 33600. Mbui maro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa ayanga okinyi makawuono. Dago mar mondo mi na winja ne sigana mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Chris Owino kama jatend duond bura mano mar NAK Kenya Martha Karua kod nyawadgi mar THIRD-WAY Alliance mano Ikuru Kota ne giseyo piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni osechwalo piny Kenya nyaka e bugo nyaka sani. Koro kane gitwa kod ute fwambo odiochieng' manyoro giwacho ni nitiere sirkal osechayo katiba ratiro mag jopiny bende ose thire e yo ma ok nikare. Kata kamano pok waneno ka kweth mapingo piny owacho kata maketo sirkal Tesre owuoyo motegno kotudore kod weche makamago. We wawinja ne report makamano monde. E gino mane gipimo kod twak moyedhi e wi chal mar piny Kenya, jatend duond bura mana Kenya Martha Karua, jatend THIRD-WAY Alliance Dr. Akuru Aukot kod Dr. Muhisa Kitui onyiso luoro margi ni piny Kenya ochomo kamarach. Karua lero ni okang' mar obila nego rowere mohewo 60, hinyo momoko 100 kod lal kod mamoko 60 e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z en ranyisi makende ni piny owacho mar Kenya Kwanza okomiyo luor ratiro mag jopiny mag timo ng'anyo. Over 60 people, according to the Kenya National Commission on Human Rights, lost their lives. Over 60 others still missing, hundreds injured, some gravely, with close to 200 hospitalized. The unprecedented falsification of official records at the city mortuary in Nairobi at the behest of security agents and refusal by the authorities to give accurate accounts leave the nation in darkness as to the actual numbers of the dead. Korka kore, jatend duond bura mar THIRD-WAY Alliance Dr. Akuru Aukot okwayo oganda jo Kenya mondo kwed chenro manyien masiro somb jopuonjre e mbalariany mana kane gikwedo chik mar omenda mar 2024. Kalore kod Dr. Akuru Aukot, chenro makamano dhi tamo jopuonjre mawuok e anyuola mochando chopo lek margi mar dhi somo e mbalariany. The VSLF model is not just a policy failure.
It is an ideological assault on the most vulnerable among us. This shift from public responsibility to private burden is nothing less than a transfer of wealth from the powerless to the powerful. It is a tactic designed to push young Kenyans and their families into deeper financial despair, forcing them to carry the weight of a system that should, by every moral and constitutional measure, support them. Twak makamano bende omulo gope mag piny Kenya, kama jagoro machon mar riwruok mar piny mangima mochung'ne ohala kod dongruok, Dr. Muhisa Kitui, oseo sirkal kuom tiyo kod omenda mathoth e chulo gope kar chwalo chenro mag dongruok. Dr. Kitui omedo wacho ni gope mag piny Kenya maromo trilion 11 en nyororo ma utweyo oganda jo Kenya duto, kata nyithindo ma inyuolo e kindeni, kata odoko ni okong'ere ng'ama ne okawo hola makamago, kaachiel kod gik mane omenda makamago otimo, gino ma omiyo oganda jo Kenya onego tamre chulo gopego. We have become beggars in our own country, beholden to international financiers whose interests lie not in the development of Kenya, but in the perpetuation of our financial dependency. Because those resources have been squandered, the dreams of development have been traded for the nightmare of austerity, all in the name of servicing a debt that should never have been incurred in the first place. What we are witnessing is a form of modern day colonization, not by foreign powers with guns and flags, but by faceless financiers and shadowy intermediaries. We are being colonized by debt. Jotelo go bende owuok tumuso kod piny owacho ewi mayo jayal buche madoho mamalo Justice Lawrence Mugambi jorit mage, kagiwacho ni mano en temo bwogo jotich mag doho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jared Kopia kaachiel kod Ken Obu winjo kanyo ripot mano miyo odiochieng' manyoro kod Chris Owino. Achak kodi Jared Kopio. Bende pod wantiere kod kweth maketo sirkal Tesre gadiera ahinya gi sani mwang'eyo ni wantiere kod broad based government. Wang'e ni weche mang'eny osebedo ka timore pacho ka. To odiochieng' manyore mano waneno ka Martha Karua kaachiel kod Ukuru Okot owuok oko ka koro kwedo moko kuom weche mosebedo ka timore pacho ka. To ken mana magi kende, nitiere moko kuom weche mabende ok waseneno ka opposition wuok oko ka koro dwaro mar mondo mi sirkal duok penjo mopogore opogore kotudore kod gigo ma ok gine katimore maber pacho kae. Kopio. Erokamano ahinya nyamera. Gima dwa wacho kaka wuono en ni in a democratic setup onego bed gi sides ariyo. Mane kaka en kuonde te ni nitiere side ma implement government policies and programs, to nitiere side machielo maketo sirkal Tesre. Matiende ni ka gineno kaka moro kier to gigo nduru on behalf of jopiny. Seche ma ilero milaro loch tilero ni jokoni gombo ni kabeto gine magibede i sirkal mondo gi implement programs. Jokoni be gombo ni kabeto gine magi donj mondo gi implement government programs. To once osetimi yiero ma oyud side moloso sirkal, side machielo tich gi en mar keto sirkal Tesre mondo giwuo on behalf of jopiny. Nikech nitiere temptation ni ng'ama nie sirkal nyalo timo makosa moro, to wabedo gi wang' moro kanyo mani opposition mowacho ni apana kamidhieno idhi kamarach. To adieri mantiere ni as we speak in Kenya nitiere minority side miluongo ni opposition to gi majority side miluongo ni government. Gima ncho timore en Migosi William Ruto ma en ker mar Kenya kaachiel gi jakom kata baba Raila Amolo Odinga nyocha nobedo piny ma giwacho ni gwandruok mathoth ok kony miyo dongruok dok piny kato gichako wuoyo dhok achiel. To mano ok ofulo ni koro onge opposition maketo makwedo weche mag sirkal. Nyaka bed ni nitiere. Sani aneno ka Kalonzo emosedhirore mbele ni ene mowuoyo on behalf of the opposition. Aneno Martha Karua to gi Third Alliance ma iluongo ni Ukuru Okot. Koro okonego jo Kenya wach ni onge joma keto sirkal Tesre.
nitiere joma keto sirkal tesre gibeda beda kono gitima tijno motegno gitimo tich ruoth gitimo tich nyasaye mak parono gi kanyo nikech nyaka sani pok wa feel opposition ma yande wa feel e kinde mokalo chien kapok nokel jo ODM e sirkal maka parono gi kanyo wawinja ne Kennedy Obuya bende Obuya korka kori bende wantiere kod opposition gi sani kalure ni weche mathoth osetimore pacho kae nyaka sani nitiere rowere adeka mago ma wakia kuma gintiere opposition pok wawinjo ko wacho gimoro amora wantiere kod wachno mar Masengeli buono chik mar do opposition pok owuoyo nyore makoro ne giwuok oko mar mondo mi koro giwach weche go ayanga kata kamano ok wanyal wacho ni en strong ahinya kaka kinde mano kalo chien pero kamano ahinya nyamera koth nochako gowa gi Kenya as a nation pinyo maduong' en Kenya be wan gi opposition koth nochako gowa 2010 kan wa promulgate the new constitution now we have a new system of governance. The new system of governance, Mawan Godo, ne ok or define clearly the role of the opposition. Nikech, since independence, historically, our form of governance, opposition nenti gas structure, mane bedu led the opposition leader in the legislature. To our 2010, King Iyo wantiere gitu leadership within the legislatures. One tiere give the majority side, mabedo led, give majority leader. But majority leader teach ne nango. Teach ne ket agenda of government business, leading the agenda of government business. Teach minority leader nango. Teach minority leader and lead the same legislature in criticizing and oversighting the executive. Notwithstanding, adwani ng'e nyathewa ni king'eyo pend chik ni maber. Onge kama wacho gini wuoyo mana about the majority leader gi minority leader. But teach oversight mar keto sirkal tesre en tij wabunge jomoyiere od bura. Te obed jakoni obed jakoni. Obed ja majority side obed ja minority side. Gite gin a responsibility mondo giket the executive in check. King'eyo historically wach mar keto bedo oketo position keto government into check ng'eyo ni sirkal bitiyo gi kako nego be ni pend chik wacho ne jopiny wantiere gi civil societies tich gi erano historically nyalo bet ni civil societies mano osebedo gisebedo ka giringo nade giratiro ma jopiny dibed ni gisebedo ka giserve interest mag individuals. Debate nigis bedo kagi serve interest mag political parties. So individually as citizens be one patriotic enough. Because check motamo an kata en as a citizen, patriotic citizen. Mark our petition mater masabe meet edo kata mater e od bura men the legislature. Chin Kajano Nano Senator Mabusia, in his capacity as a patriotic citizen, Usebedo cannot donjo your manokone, Kasirika de Yomaber, not donja as an individual, as a member of civic societies. Mundokit Sirkal into check. So basically, Gimana non Kamano de Maraj, Nen Kamaduaro a serious overview and review and pay the check, define. Ni opposition en nga. Kopio kaduoke TWAK okinyi makawuono nitiere wach mana ng'adi kapok na miyo Obuya thuolo mar mondo miyo los. Ang'o momiyo sani ok wawinjo opposition motegno ahinya kata obedo ni bende wabobedo kwa twake ka jod bura osebedo katimo tijgi mar keto sirkal tesre kalone ni bende ni sebedo jaod bura e kinde mokalo chien. Kata kamano ang'o momiyo sani ok wafilgi. Kose nikech koro nokaw jomoko kete sirkal koro jogo mwa kinde mang'eny waseneno kaka e historia mar piny Kenya ni jogi opposition sani koro onge gimoro amora magitim. Gima dwa wacho en ni actually chal mana ka gima owadwa Ken Obuya ogol wache dhoga. Gima dwa wacho en ni opposition or rather keto sirkal tesre nitiere gi yore mang'eny mar structured both at the national level and the county level. Nitiere jomoyier mogone gi kura
king'iyo tich mar jo National Assembly and Senate, achiel kuomgi en oversight en ng'iyo kaka government implement programs gi tikosoa kaluwore gi gima rach madhi mbele. Mano katiba momiyogi. Iwinjo. Moro bende en legislation kaka gikalo chike bunge no and representation of their own people. Giwuoyo on behalf of their people. Matiende seche mosego kura to an amiyo jaod bura ma representa mbi mar wuoyo loya. Ka nitiere gima sirkal timo marach to en mamiye mbi machung' e bunge masiemo ni ma gima rach. To mano ma kende bimiyo wacho ni personalizing siasa kata politics of personalities is not a good and healthy thing for the country. Nekeche wange maber ni nitiere duol mang'eny mawuoyo, nyaka small voices mawuoyo on behalf of people. To kwa winjigi wadwaro ni baba da kuwuoyo, ng'awa da kuwuoyo. Mano is the problem. The problem ni watigi the established structures to always keto sirikandwa on check. One bende as individual citizens wawuo to kwa tiyo ni ng'ate madhi wuoyo nwa ka ng'ani oselos wach ne men koro kudwa wuoyo wabiro dhi kanye. Koro mano wacho ni ng'ato ka ng'ato titich manomiye. Wabunge onego ng'e. In fact, I think this thing happened jakanwa be the new constitution. Bunge don gi nobedo muzzled. Maka gimore dwa losi kata mana weche mancha chando aka mag jenzigi. Donge isedhigo bura thuru moko ni gimitimo ento rach. To inpodi ibira vote ne gino. Matiende ni ne jo bura no kao teko gi te to uso ne the executive. Onge gimoro ni onge joma nya keto sirkal tesre ningeche wan gi jo bura, wan gi senators, to wan gi civil society mana kaka wadwa Ken Obuya ne wachocha. Atopenjo ni ang'o momiyo pok waseneno ka jo bura timo mai nikech adiera Ken ni wacho ni e bura kacha wantiere kod majority side, wantiere kod minority side. To waseneno ka gik moko maricho timore pacho kae, nitiere kata katiyo kod ranyisi wechego mago maga Adani mani wacho ni ok nokawo pach jopiny gino mano miyo ji ong'anyo. Wantiere kod wechego mago bila tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Nyaka sani nitiere kata gino madono no wacho to bila pod tiya kod teko mathoth kuom jong'anyo. Jo bura gi ang'o momiyo kinde mang'eny kata bedo ni ginge tijgi nonego bed ni represent jopiny to kinde mang'eny ka gisedhi kacha dwaro mar sirkal ema gitimo, ok giket sirkal tesre kata mar questioning the government. Nyalo bedo ni gintiere kod luoro moro ni yawa ka pingo sirkal to seche moko no yiera kod duond bura ne to yiero mabiro tinyalo ng'udha oko kusango matimore. An gina chaka duoki mana back mana kama nitie pend chik. Nitiere chik ma wan go ni, nitiere gik mang'eny monego bed ni loke. Achiel king'iyo kaka duond buche madongo e Kenya ka osebedo ka tiyo for the last 10 years. Chawacho ni chak 2010 actively nyaka sani. Nitiere gimoro ma da gomb ni lok Political Parties Act. Chalo gima political parties wantiere go de thurwa ka across the political divide. Osebedo kokao jo bura matek nikech iro nikanitie position ni ma party position kata position mar party no seche moko ok ong'iyo ratiro mar atamalo mamalo mar jopiny kaka gidwaro to ging'iyo ni to party dwaramo. Kuri winjo mani gisebedo jo bura bedo whipped ni ma e party position. Da gomb ni pend chikni mondo mi jo bura teko kod mbi mogi nyalo bedo twisted with their respective political parties. Ntie seche mako chopo to ntiere independence and autonomy ma jaod bura nyalo wuoyo moko feel no dhi bedo victimized. So gigi duto te duond parties gi oseketo jood bura te mateka. Gima da gombi an kaka Obuya ni nitiere seche machalo kama ema patriotism dwarore kuom individual representatives mag jopiny. Ng'ato wuok oko mwachi ni an kaka nene gini to inyo joma noyiera. To kaluwore gi pend chik kaka wacho an kae kama chunye. Mano ero dhi whip ji mang'eny mabedi gi chir mondo follow the steps.
Kamano. Atonya kasani kaduke twaka kopio kinyi makawuono. Adiera wasebedo kwa neno ni ODM mosebedo kata kweth matek mosebedo ka wacho gigo ma jopiny wacho kata bedo ni wacho ni okonego beni wakete ni duon burani monego beni keto sirkal tesre. Kata kamano ang'o momiyo gisani pok waseneno gi kata ok wanegi ka giwuok oko ka gikwedo weche maricho matimore pachoka. Nyalo bedo ni sirkal omadho opposition mano ma wang'eyo nikech kata bedo ni wawacho ni chik onego bed ni loko to wang'eyo ni loko chik ten gino mabro bedo kakao process ahinya pacho kae. Nitiere gande unwritten script ni ka mujumbe ni e side manigi sirkal to koping kata koket sirkal tesre, which is very unfortunate. Onengo bed ni mujumbe ka mujumbe bed manie sirkal bedo man ok ma sirkal ochung to ng'iyo ni to gima chik mwakalo ni ochung na gi jowa to program ma sirkal yo mobedo implemented ochung na gi jowa bin pesa jo piny lal magi gik monengo bed ni gi concentrate to gin ne giwe mago matinde ging'iyo mana dho party leaders kaka Ken wacho ni to party leader marwa wachango. Koro as we speak today, kaka wawuoyo kawuono ni sani, wang'eyo ni wan gi miluongo ni broad based. Broad based ni okawo joma kwedo sirkal to gi joma nie sirkal oketo kanyakla. Kae to koro ng'eny duol monego bed ni wuoyo ne oganda odhi oling' thi nikech ng'ato ka ng'ato ng'iyo ma to jatenda mar chama wachango. Koro party politics, party democracy, multi-party democracy ni kaka Ken wacho onego bed reviewed mondo wang'i to ere kaka inyalo bedo e chama to pod i-retain duondi mar wacho gima jopiny dwaro. Mano e tabu mantie thurwaka. To sani kaka wan e broad base jo ODM gi jo UDA sani wan e wata chiel mbaka ma jigoyo ma to ere kaka nyalo support sirkal to ng'amo ikore mar wuoyo ne jopiny ni magi monego bed ni timore onge nikech arrangement mantie mar broad base no. Nyalo bedo ni sirkal omadho opposition mar mondo mi gine ma giwinj maber kosango matimore kapok adhiro buya no ka wach moro ilo bui. Ineno ano obuya to bira to gima ng'eyo onge gimoro ni sirkal omadho opposition mondo sirkal itself winj maber. Mondo gitima gino ma gidwaro nikech onge ng'ama bro go koko. Mano ok en. Yawa kaka ne biro to ne gibiro ni mondo gikony tich ginywak lwedo mondo lwedo bed mang'eny mopoto manyalo konyo tich obed maber. Koro ka gisebiro onge gimoro ni gini konyo UDA kata Kenya Kwanza, gini konyo Kenya Kwanza, gini konyo ODM, gini konyo ka other parts of Azimio manie sirkal sana. Other parts mane kalore dio moko mantiere Azimio to ne ywak ni gino ok gidwa kata donje sirkal onogo. Gicha ng'eni king'iye matut okere kako kere ni nitie nyaka Secretary General ma chama mar ODM pod gweyo sirkal nyaka sani. To nitiere joma dito kabisa e chama mar ODM manie chuny sirkal tir kendo gine magidefend nyaka weche mag Adani ma jomoko gweyo ni giwacho ni Adani ler kapamba. Koro mano e gima timore sani wan e sirkal miluongo manywanda. Kamano. Obuya ka duke twa nyalo bedo ni sirkal mano mar William Ruto ne okelo jo opposition e sirkal mar mondo mi ng'ata kik kwed gino magitimo. Tadira kinde mane jatend piny Kenya William Ruto nodonje telo kendo toka ne gisechamo muma to ne giwacho ni gidwaro a strong opposition manyalo keto nyalo keto gi on check ka gitimo gimoro marach to osesiem wangi. Tadira jogo moseng'eyo ni jogo mosebedo ka wuok oko kendo wuoyo matek mar kwedo sirkal sani nitiere sirkal makamano. Nyalo bedo ni kacho bedo ni liekore ni nokawo mana technocrats mondo konye tich to notimo mano mar mondo mi bende o silence opposition kose. An kadoko ka jachir. Yina chaka duke mana chin matin. Primary role mar jod bura en representation, legislation, oversight. Adek. Kum gik moko adek gi ok owachi niya ni joma nitiere the right side of the legislature nie man gi magi to joma nitiere the left side of the legislature man gi magi. Gini cuts across gima jood bura onego ng'e their primary role in the legislature.
ma ok ing'iyo ni ae chama ma ji onego ng'i ni to the executive be gitimo kaka duond jopiny dwaro, to be en kaluwore kaka pend chik en. Kada contradict matin senior mara mheshimiwa Kopio, ano kane one formation of coalitions en gima is very clear gi kaka Register of Political Parties Act wacho. Azimio kata ODM gi Kenya Kwanza onge gi any coalition, nikech there is no memorandum of understanding moketi mobedo submitted as a document in the Register of Political Parties. There is a silent understanding ekind the two principles mag the ODM kod Kenya Kwanza ni kaluwore gi developments mane Kenya nitiere akerekeke at the tipping age ma Kenya ne nyalo collapse. Kanye mana kago picha mos taneno ka mokwongo Ker William Ruto ne en ker manotur ka ong'iyo ni to gimuwuok ni en ang'o to gini mondo mi Kenya odhi mbele. Mokwongo nyaka bed jatelo matur mondo awinj ni jopiny gi vijende gi wachano. Number 2 en Dr. Raila Odinga. En bende nong'iyo nokawo self interest mare o set aside, mong'iyo the interest of the continuity of Kenya as a nation. This is bigger than my self interest, this is bigger than my political party. Mondo Kenya dhi mbele, even though waonge gi a memorandum of understanding, to wanyalo bedo gi a silent understanding ni Kenya wa cool the political temperatures must divide the nation, mondo was save our identity as a multi-party democratic governance. To King Yumos onge odiochieng' maseneno ka William Ruto owacho ni jood bura mag Kenya Kwanza kik tim oversight. Onge odiochieng' ma Dr. Raila Odinga owacho kata Nyang' Nyong'o the present party leader owacho ni jood bura kik tim oversight. Aneno mana ka it is quoted ka Nyang' Nyong'o owacho ni jood bura kod jo party mag ODM okony Sirkal. Mano does not party leader. Okay, party leader or lead mana committee mano mara kuku maro ODM. Maro ODM. So kuku maro ODM dong it is the highest arm ma implement decisions mag party. Meaning ni technically Anyang' Nyong'o is the interim party leader. Nikech ko lead the highest organ ma may implement decisions, final decisions. Technically in the party leader. Even though nyalo bedo on or hold brief. Koran kang'iyo mos an gina duoko ne od bura te Kenya Kwanza jo ODM. Ng'ato ka ng'ato ng'i gi wemi onoyiere. Tang'o modhi timo kacha. Tadira ka ng'adi matin mos kuom ng'adi jod bura ok osebedo ka watimo mano nikech kwatiyo kod ranyisi paro mar chik omenda mano ma higa ni mano witoko adira jopiny ok ne dware ang'o mane jod bura timo dong jod bura nokale kata kamano dong iwacho ni pok ineno ka jatend piny Kenya William Ruto nyiso kata jod bura mare mar mondo mi otim ma dong nyalo bedo ni kaluore kod lalruok mane gibedo godo ema nonyisgi ni kaluru gini kata obedo ni jopinya tok ne dwa gima kamano buya. Statement mara ma wacho chiencha was informed gi post broad-based. After broad-based structure ma bende waonge ge katiba. Iwinja ni jowagi are very intelligent to gin gi joma legal minds moluorogi. An gima kaka nene an kako buya. Aneno ni one onge gima rach kuom ODM kod Kenya Kwanza gi UDA bedo gi a mutual understanding mondo mi peace gi intolerance mani tichien kata cha o tone down o dog piny. Sani endi king'iyo truth be told an kaka jaluo gi kumoaye kocha bang the gestures mag broad based ni neno ka sigalagala gi sironyo moro nitiere chunyo nagi manyiso ni kare jowa nyiche gomba a structure moro man that acceptance ni they are part of government even though iwija Sirkal gi katiba okotimo nade ne ok recognize, but the fact ni okaw yawuotwa moko manorwake Sirkal iwinja mano is a gesture
kendo adwa goyo ne party leader mare Kenya Kwanza gi UDA erokamano kuom paro oganda joluo morwak mbadi e sirikal orwako piyo wandai e sirikal. Mano miyo wan kakonagi ne wabedo gi sironyo waneno ni there is acceptance. We feel ni we are part of this government. Mano okomono jood bura moyier mana kaka wadowacho kaka Sifuna kosoa sirikal. To sirikal kikosoa onigi kosoa sirikal objectively kionge malice. Nyaka ng'eni to gima penjo ni is it within the law. Kopio kaduke TWAK okiji makawuono adiera kata wacho ni weche mag broad based government to sani koro entiere kata bedo ni onge andika mora kata chik mora moyango ni onego bedi te ODM kai mosebedo kwa neno ni ene kweth mosebedo ka keto sirikal Tesre ahinya kinde mokalo chien. Sani koro nitiere kweth ariya kena wach nen ODM in government gi ODM in opposition. Nyalo bedo ni koro ODM bendo pogore makoro gikia ni gichung kanye nikech kinde magintiere jogo mantiere sirikal kata kamano ne giwacho ni dhi kuro e logi giwegi gin ok ne gidhi kuro e lo party. ODM mane opposition ni bende pod nitiere kaka inyalo riwgi kumoro achiel mar mondo mi gimed siemo wang' sirikal kendo wawinj ka giloso ewi wechego mahinyo jopiny obed wechego mag chayo chika obed wechego mag rocho ratich jopiny. Ing'eyo gima tek Joyce arrangement mantie sani kaka Ken owacho onge a proper structure. It's not a structured engagement. Enana ni piny di marach wariwre mondo watiuru kanyakla mondo kik pinywa collapse. To adieri man kende eni the political the multi-party democracy mane wamanyo as a country eni wabedo gi clear structures. Nitiere joma ni minority ma of course gi enjoy benefits tete mag minority. Ngeni minority kocha nti minority leader, deputy minority leader, minority whip, deputy minority whip, and so on and so forth. When the moro matin manodong any president nedwaro ni mondo walok chik mondo party leader or coalition leader machambe obedo namba 2 kata ma coalition obedo namba 2 omi office makata ka koro ochung no wuoyo to owacho ni awuoyo as the opposition leader. Tingeni seche ma party leaders ma chambi odong wuoyo to pacha kwa chiko itwa keto angoma minority leader wacho e parliament, angoma deputy minority leader wacho, angoma bende whip man minority wacho. Koro oken structure maber. Omiyo nen paro maber mondo mine walok katiba mondo ogine o include onyuand kachiel party leaders ma chembe gi okolo sirikal to timo maber e yiero mobedo kana namba 2 mondo bende en gi ilochore government support in discharging his opposition duties. Mako wuoyo kata kodwa ka odwa dhi wuoyo gi jo Mombasa to sirikal olone fuel, sirikal omiye gari, mako dhi kucha to dhi e teko mar ofiseno. Mane gima ne iloso mane president wani mondo losi mondo kik jogo ma nolaro kata president to gin gi parties motimo maber e yiero mondo gifeel gima gin left out. Koro kata kuwuoyo to wuoyo gi chir to gi teko kong'eno ofiseno is protected in law. Machielo en wach mipenjo mar barruok mane Azimio. Ingeni gigi gin historical. Putting together a coalition mock ne sirikal e gima tek e piny ni molo gimoro amora. Nikeche kaine sirikal to nitie kaka hoyo ji kono ni in weya wabiro timo ni kama in ngama chielo mago koko ni weya wabiro timo ni kama ngama chielo cha koro yudo kaka hoyo ji kendi gudo ji. To kain oko ma sirikal ti sekao nafasi mantie jazo seketo minority leader, seketo deputy minority leader, seketo whip kamano kato kombi rumo. Jomodong man kacha ka penyo to wan kage. Wan kanye. Kaito kuro bedo tich maratego kabisa. Omiyo kinde ka kinde kose lo sirikal to chama moko lo sirikal is most likely barore
kato kichia kido election machielo to formations chako wuok kendo. Mane gima timore sani. Mane gima timore sani kendo wasenene lela mane momiyo kata Martha Karua nondiko oboke mar mondo mi oyang ni odwa bedo no wuok e duond bura mar na Kenya. No kwadongi dak ang'wen kende to wadhi e yweyo mokwongo e twak mar mokwongo e chenro mar Pinyo Kinyi makawuono. Nyaka sani obuya waseneno kaka Kalonzo Musyoka kaachiel kod Martha Karua gine makoro wanyalo wacho ni ne giyangore ne giketo sirkal tesre kata kaluore ni ne gidagi ne gino ginyala riwore kod sirkal mar William Ruto magiwacho no soyo jo Kenya e bugo moro maliet kendo jo Kenya sandore matamra gi nono. Kata kamano bende gisetimo gino ma jopiny dwaro mar keto sirkal into check gadiera ni gimoro komuoch to gine magintiero ng'ala manyime. Erokamano ahinya. Tigimilo ni setting precedences. Setting standards. Kain a politician. Ka interrogate and investigate the consistency mag statements, political statements mag the said two leaders. Anyalo wacho ni kuom ji adek go. Ngama anyalo kaw ni en serious gi criticizing the government of any government of the day in a kura court. Nikech king'iyo Kalonzo Musyoka nitiere gik manotimore chien in this case 2007. Manga manowuok gotieno manodhi obedo sworn in State House gotieno ka piny omoko. You know, I don't believe the Kalonzo Musyoka of 2007 and Kalonzo Musyoka of 2024 is the one and the same person, and there's no consistency in his critic. There's no consistency in his politicking. So I strongly believe in same as Martha Karua. Gimana Martha Karua otimo 2007. Gimotemo nyiso sani. Does Martha Karua and Kalonzo Musyoka mean well as opposition champions in this country? Ananyalo wacho ni I doubt them strongly. Okaneka they mean well. Gima otimore emene wang'ni relo kuongo negi okalo gi ediere. You understand? According to them, okuongo negi kokunyisogi ni roticho watongi kacha wadoglo kacha. And King Yumos gin jomoko ma gin gi chuny lit moro gi mirima moro at the back of their statements. Kura nanyalo wacho solidly kendo adwa advice joma pachgi leo ka an ni wa interrogate consistency mar the said two principles. Adona ka yoyo mokwongo anno ka odong madak kachiel kende to chopo sariyo mar okinyi waka yoyo mokwongo waduogo wadhi mbele ko twak maroko waduogo bendo wabobedo ka wasomo moko kuom ote ma uchwalo no okinyi makawuono kik idhi mabor. Ulikuwa una expect kuambia watu umeshinda do? Sikuwa na expect. Ushapanga matumizi ya hii ganji? Tayari. Unapanga kufanya nini? Hiyo ni school fees direct. Here is your check. Yes. Angalia amount hapo uconfirm ni ngapi uone. Ni 50k. Ni 50. Yes. Unaweza ambia nini watu nyumbani? Watu nyumbani tawaambia few sasa ni bet sure. Kabisa. Wajipange pia, si ndio? Wajipange kabisa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst
I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki in Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Mi time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wadan thum gilmoro. Okay. Wadan girabi. Okay. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono kotudore kod Keto Sirkal Tesre asingoni nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote mokwongo mar David Oda wacho ni Morning Joyce gi panel an Oda wuod Kisumo. Penjona en ni opposition leader sani en ng'a? To AUC post mar baba ere kaka biro konya direct. Haya. Honorable Byron Akuk, watching live from Mombasa, and greetings to you, Joyce Odur, and to the visitors. To me now, as I can see, there is nothing like oppositions who can make this government to lack rest and push them to do work. Odhimbele ko actually push them to do work for Kenyans because the opposition, big four leaders, are now in the broad-based government, and I think it's only the Gen Z who are still remaining to be oppositions. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni opposition podi nitiere manyalo keto Sirkal Tesre. Okapara ka Wandai, Joho, Oparanya gi Mbadi ema ne gin opposition. Opposition bende ne okolos ne jo ODM ahinya to onagi onge ng'ama ok dwa ber we jomoko bende oteme. Wan kaka onagi bende wasetemo nde. To gima nyaka jopiny ng'e en ni onge gima opposition nyalo mono Sirkal timo kaluwore gi teko magin go. Si hao ndio kusema ka gijok ni gitimo obed gima rach kata maber. Donge kata Raila gi joge notemo botamogi. Opposition en ga mana nyenga kaluwore gi kaka katiba ma Kenya. Aluo twak
ka an umoja inako. Mago gin moko kuom paro ma joneno magwa nitiere godo kinyi makawuono. Ka bende ng'ato no penjo nadwa na direct ni kopiyo mheshimiwa. Nyaka sani koro ng'ato ne penjo ni opposition leader en ng'a gi sani. To ere kaka AUC dhi konye direct en kaka japiny. Erokamano ahinya. Aparo ni gima chando jawinjo no en ni e kinde mang'eny machakre chon ne wan ga gimoro ni opposition to gi government. Sani wan gi minority to gi majority. Nyaka na bedi katiba manyien. Koro minority pod mana nitie. And there is a minority leader in parliament and also in senate. Koro mago structures mantie. Tang'eni gimotemo penjo ni to sani ere duol maduong' mogik man oko kacha manyalo chung' to wacho ni apana ka sirkal dhie maber ka sirkal dhie marach. Aparo ni mano to the verdict is out there. Nikech baba be nowacho ni en pod wuoyo e lojo Kenya onge ng'amotame. Obiro mana we wuoyo kosebede kome mar African Union Commission chairmanship. To sani awinjo ka Kalonzo wuoyo, awinjo ka Okot wuoyo, awinjo ka Karua wuoyo, to Sifuna be wuoyo, Babu ji wuoyo. Koro ng'ama gero ni to opposition leader giketi. To adier kaka ng'ato wacho kanyo. Personalizing or politics of personality e gima rach mosetimore e ngima ma jo Kenya. Ni ka ok en ng'ane to koro onge. Mane gima rach mosebedo katimore nikech positions go nitie, pabe nitiere monego jotugie, tidwaro mana duon ng'ata achiel, which is very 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 unfortunate. Ng'ato penjo kanyo ni to ere kaka bedo baba e African Union Commission chairman they konye directly. Ingeni tinde wan gi miluongo ni global village. Matiende ni piny terete because of foreign transport gindege gango obedo kaka kor gweng. To wan kaka Africa wan gi identity in terms of culture, in terms of the way we do business, in terms of the way we do politics, kendo wan gi geography moro ma specific. Maka wayudo ni baba ema nya bedo chairman ma direct kaka dongruoge wabedo kalore gi riwruok mar African Union. Then wanyalo bedo mamor ni mokwongo achiel kuomwa ema tayo Africa mangima. To mar ariyo wabende e tayo ne Africa no nitiere kata infrastructural projects moko makata across the continent. Monyalo influence mondo be obi Kenya ka mondo wabedo timonade okonyo. Obuye mbi winjo moko kuom paro ma joneno magwa ochwalo kinyi makawuono ka gitudore kodwa e yore mopogore opogore. Erokamano ahinya winjo pach jo neno magwa. Gima temo wacho ne joneno gi jowinjo magwa ni mokwongo responsibility mar keto sirkal into check ok en mar ng'ato achiel kata mar nikech there is no clear structure mar who is the opposition. Bedo opposition ok en pingo gimoro amora. Bedo opposition en ng'iyo ni to itimo ne sirkal ok ni kete tesre kende. Ikete ma keto sirkal ni gimoro amora gitimo kaluwore gi pend chik to kaluwore gi views of the majority of citizens. Onge gima mono ja Kenya moro amora, ja dhoot moro amora bedo a member of civic societies. Joma bedo mana jiwo citizens ma jo Kenya jiwuog oko mondo ji obed okaw ratiro margi mondo gibed members of civic societies. To bende nitiere janino moro manowacho ni opposition sani wene mana rowere mag Gen Z. Bende nadiera nikech adiera rowere mag Gen Z ema osebedo ka wuok oko kata mane yore mag mbui ka koro keto sirkal into check. Ing'e gima timore nathiwa. Onge gima an organization manyalo bet maonge leadership structure mobet successful. Nikech ok wan joka yien kata wan dhano. Dhano, the way the human mindset is structured, ni our society must have a structure of leadership. Kata mana rombi, kata jamni mwapidho niga conscience of leadership. Nitiere romo moro ma kapok uwuok e rangach to rombe olinga linga.
nitiere ruath moro ma kapok owuok ni ji dok dala to dhok te pod ne mapacho to kotelo to ji tere manade ji luwe kama ang'o matemo wacho atemo wacho kama jinsi nochako gini maber to nachako bedo gi buok sama ne gichako wacho ni wan gin leaderless ok inya bet ni udwa move forward ka ng'ato chiwo pache to onge ng'ama implement paro mochiwo nyaka bede gi ng'ato ma implement order ma wacho ni awinjo pachi jabura nao parone gi parone mae mwadhi go mbele mos koro gima temo wacho en ni Gen Z sani as we speak, sorry to say this, it's been overtaken by events. Madine ni nyalo bedo no ginyal dhi mbele kod keto sirkal Tesre kako winjore. Kopio kaduoki twako kinyi makawuona adiera ok wadwa riambo. Kata bedo ni wawacho ni od bura kacha nitiere majority, nitiere minority monego bed ni ema koro konyo jopiny to minority wang'e ni e kweth ma kinde mang'eny osebedo kaloso. Kata bedo ni wawacho ni jod bura osebedo ema onego bed ni konyo jopiny ka gineno ka sirkal timo gima rach to gisiemo wang' jopiny. E pinywa ma Kenya ka adiera nyaka ne kal katiba mar higa mar 2010 sebedo jod bura. Mano poko timore pok waneno ka jaod bura owuok oko ba owacho gino ma kata obedo ni ene sirkal to hinyo japiny mana achiel ariyo adek kende ema wuok ga to wacho ni ma to kata obedo na ne sirkal to gini dhi hinyo japiny anto kanyal sire kata kama bende nitiere gima jopiny nyalo timo mar mondo mi one ni jod bura go otimo tijgi ayanga ma ok ginindo kumoro achiel ma ok ginindo nyabathe achiel obede e side mar sirkal ahinya kata e side mar opposition ahinya to mar neno ni kinde mang'eny ka gimoro nitiere mitimo marach to okwer gino e yo makare kendo e yo mabiro bedo ka konyo japiny. The way ma democracy obedo structured en ni kisego mbulu ti uso duondi ne jaod bura o representi mar ariyo seche moko itiere reprieve gimiluongo ne recall clause ni kineno ka jaod buchi ok wuondi maber e bunge kaka idwaro tinya choko signature igo sei marom namba moro kaeto urikole wacho ni in koro tich mono ori ni dhi wachno kocha otami koro duog dala en mana ni katiba nogono bendo kete matek kabisa the threshold is too high nikech mokwongo nyaka kusechoko gino to kote ma declare ni threshold no bedo met kokitere bunge mondo mi ibed recalled mateni en gima nearly impossible chala kaka gi recalling the president also very difficult also even recalling senator or even governor koro omiyo katiba nomiyo wa reprieve kaka wanyalo tem jogewa ma waoro ni mondo dhi owuo e lowa kata oket sirkal Tesre kata olosnwa chike to giti kaka wagombo koro ma wewa gi nafas mane ni koro ikaw kalam tikaw buk tichako miyo jaod buchi mane gone kura kata ma represent ni max ni sani otimo kama kanya miye 0 ka otimo kama amiye tu ime edo gigi over 100% koro chieng' moduogo iri tiko ni an to nano ka peny mana mi ni gori e peny kora tu ni ang'ona kucha timanyo ng'ama chielo problem ni kogik mbele kuro samigo kura to ng'at machielo ma bende ok ber chako duoga tichako imiye koro wan e cycle mateni waonge gi a better way mwanyalo go touch kum jogewa mabiro irwa ka kwayowa kura ini miye ni ng'ane obiro ng'ane ogolo na pesa ng'ane sijo wacho omiel na mamit ng'ane kae to kisegone kura no to ichakiri to kendo igni adi abich iti kapok ineno ber mar kuchi migoyo. Adwa nasuma ne ote moro achiel kanyo ma Ruth Nyathi Ochieng' penjo moro kanyo ka wadhi mbele kod twak marwa penjo ma kamano nyalo mana ketna go achiel kachiel ka Ruth Nyathi Ochieng' nyisa ka ni Joyce Penyna welo ni e wach keto sirkal Tesre ni donge aneno ka jod bura moko oloke politics of interest bende en gima kare mondo opposition oping nyaka gik ma sirkal timo makare nikech pok ne awinjo ka opposition oyiere gi moko kuom good programs mag sirkal. Obuya penjo nadwa nachwal kamano wacho chien kacha
ni kik waket sirkal Tesre nikech samoro dwaro popularity. Waket sirkal Tesre nikech mano en ratiro mar joma oyierowa. It is on record ni nitiere josiasa moko ma gin gi pinga nikech pingo wuok. Opingo mondo mi ji one ni nitie ng'ama pingo ma kata gima ber. Incha bedo gi interest ahinya sama nogwel ka cabinet manyien ma sani tiyoni. Manyora par ne giromo for the first time. But broad based. Ka Jakom, former party chairman mar ODM, Honde Bumbadi, sama no obedo interviewed. Na bedo gi very keen interest. Kano wacho ni tax ma 2024 mane jopiny ogoyo koko cha. Nini kare nitie gik moko mang'eny mabeyo kanyo monego bed ni iduogo mondo ji ogoye mbaka, ji otwag mondo tim public participation mondo ging'e kaka gibedo implemented. To ma owuok bang' ka lweny osiwuok. How I wish ni that same spirit josiasa bedo godo magi interrogate, magi wach ni oyo ka to sirkal otimo maber, ka sirkal otimo marach. Ka ng'iyo chien kacha e piny mar South Africa ka naneno kinde moko ka Nelson Mandela apani luongo ni Mangosuthu Buthelezi, man opposition leader. No, ne ong'iyo gi criticize sirkal everything, gimoro amaro criticize. Mandela chieng' moro kano wuok to nogwele ni kawe sirkal ni sama onge mondo itim ang'o? Ita. Bang' ka Mandela noduogo, pach Mangosuthu Buthelezi nolokore. To king'iyo mos penjo pia wanda sani ni sirkal ka in sirkal tibete kom mane gigo pogore. When you are given a mandate by the constitution through the ballot mondo ibed in charge of government, nitie positions moko ma seche moko nyaka ikaw. However, seche moko gin very popular, to seche moko giber to the greater good of continuity of any nation. Inyalo kawgi. At that point they may not be very popular. Kadok e penjo mar Nyamerano, adok chien kawacho ni jood bura mokwongo nyaka bed gi calling, bin gi luong mar telo n'oganda. Kin od bura ni jaod bura nikech samoro noting' badi, kin jaod bura nikech samoro pesani ema nomiyo jothuru noyieri, tionge gi calling mar leadership, then mane mo end up gi jood bura bila machalo ma Nyamera wacho. Mang'iyo mano korgi kende. Gin korgi kende, gi populist. Ni jomo donjo od bura ka, ma en seche moko nitie language moro Nairobi ka, iwacho ni chapastua. Iwinja chapastua, ibuogo tiluongi timi gimoro. Iwinja, ibuogo tiluongi timi gimoro ber idwa dhi matek ahinya, we mondi. So politics of chapastua wabede gi a politics and leadership of calling. Ng'ato nyaka bi yud luong mar chung' telo n'oganda. Ng'ama nigi luong mar telo n'oganda en ng'at moro ma seche moko ochalo William Ruto, ochalo Raila Odinga. Interest mare ma individual seche moko keto aside to wacho no, we are getting out of the rail. Gini odoge reru mondo ji odhi mbele. Anno kwadong' kod thuolo matin ahinya to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Ang'o mwanyalo timo e kinde mabiro mbele mar mondo mi adiera wamed bedo gi strong opposition e pacho kae, kata usewacho ni opposition onge, en minority gi majority. Ang'o mwanyalo timo, ang'o minyalo tim mar mondo mi e kinde mabiro mbele wan bed kod jogo motegno manyalo kwedo sirkal, nikech adiera sani nitiere rowere adek mapok ong'e kuma gintiere. Waseneno ka riwruok mar Okinde kaachiel kod joket ne ratiro mar oganda ema luwo weche makamagi. Kweth mapingo piny owacho pok oselose ewi wach makamano. Wantiere kod wach mar Masingeli chayo chik mar doho, kendo sani koro wanyalo wacho ni nitiere rakruok e kind obila kaachiel kod mano doho. Pok waneno ka opposition olose. Ang'o mwanyalo timo moving forward mar mondo mi kik obed ni en politics of interest, ni ng'ato ka oneno ka gimoro ok rach, ok dhine maber, emowuok ogo koko mondo kweye, to kokweye kamano to en emo faidika to japiny ok faidika. Kopiyo kaachiel kod wach ni mogik. Mokwongo kabisa, adwa mana medo gimoro kuom gima ne Mheshimiwa Ken wacho.
about kaka you conduct yourself ka in a com to gi kanyalo conduct yourself ka in oko mar com. Nyocha na winjo seche mane joge wa kabedo interviewed jok mano gwele sirkal machalo Oparanya. No penje nikech no miye mana docket motingo hustler fund SME ema no miye to kano penje to in makoro gini ni lweti ni to na winje kiwacho ni SME ni ma politics of tokenism ma kumanya tere jionge to no bokora winjo ko wacho ni hapana gini ne poko ngisa go ber macho yera ni kacha di office ta penjo to okona mano ni gini kare manya konjo piny mateni seche ma ngato ni oko ma sirkal to nya wewe aweyai ma poko dhi monono mo peto gini ere kaka wan odhi konya ere ko dhi konyo oganda ere kaka odhi tero Kenya to the next level pinga mateni mano wacho niya kata jogo mani oko ma sirkal kata jogo mani e position monengo bedni giketo sirkal tesre ginono tie wach koka gichako wuoy mane telo maber mane kitelo jothuru maber to ka koro wabire gima nyalo timore kuom keto nyayo opposition thurwa ka mokwongo nyaka wangi pend chike ma establish the offices of the opposition leaders mondo gibed ni gin gimbi ma katiba omiyo gima kata ka gitimo tijino to they are protected by the law and by the public. Mar ariyo onengo bende watem loko pend chik mondo jogo ma jo od bura nikech od bura ene kama iwache weche mag piny ene kama ing'ade buch piny gibed gi thuolo to giteko to gimbi maka gise donjo kose yieri michamo mwani to koro your first allegiance is to your electorate, the people, not to the parties. Kai kuma wayude kai kama wadhi wrong ningeche ngato oting badi kidhi kucha bende okoni ni lo mana line ni kiwe ma tiko ni otiko kine yodi koro bi wacho tani koro alu tiko koso alu dwach jopiny magi gik manyalo lokore mana e pend chike to katieko tawacho nitiere gik matimore Kenya kaka sani abductions ingene some watch abductions the first casualty iparo ni sirkal ni sirkal ema timo gigo but donge nitiere bende weche manyachalo mag njore mane machalo al-Shabab ang'ogene ka donga to bende to joge timno ko wacho ni ngane kamake kama tanyuola ne biro loso iko pesa to biro kelo tagonye or something kata mana janjore mo achiel mok bad sirkal nyati mogigo gimonengo wa demand kako ganda eni jogo malalgi sirkal mondo otim nonro matut mondo miso to gilale yo mane who is responsible mondo jok mane responsible go obed bro to book to ka ngato lal to pokago kata milome tase wacho ni mato sirkal moka koso gin gi yor gi moro magige magetimo maricho momiyo gi suspect manani sirkal emanyalo mako gi onengo bed ni ka ji keto sirkal tesre tiketo gi nonro matut chiemo no chane wan Kisumu kane nitiere e town hall ngato iluongo no Bungu Wich no penjo maratego kabisa about jok manolal e yore mag ng'anyo manicho timore ka mag jenzika jok manolal jok mane allegedly murdered and of course it is true ni jomoko no wito ngimagi to president nokonia miya list mag jok molalgi to gi nonro gi like dongi ia family awacho ni ngane gi ngane nolal chieng' ng'anyo poko yude to namba mar wuon gi kata mar wadgi mam immediate and kama yeuru mondo tudru kod gi mondo giyud Kenya nikech Kenya bola kuom jinia ni ji 500 olal to jogi wakiane gin ng'agi to gi kar kany kel mano in fact kata kikelo gino kata kitero petition kata parliament tinya kata ne gi media nikech media ma une mo wenu thuolo mar keto gik moko huyanga mondo gik moko kik pand the media the kata mana gi joweteni madhi bedo joneno na dieri atero list ni jo ngane gi ngane onge their next of kin en ngane gi ngane mondo kik wakel gi miluongo ni political tension
unnecessary tension in the country. Anno ka kapoka mi tuoli chuo pachimogi kano ka engineer Lazaro Kanyambok ngisa ka ene kaluore kod kaka katiba sani ochung no clear seat for opposition chief in the parliament. Koro bedo matek ne junior MP ma obedo designed to minority seat mondo whip MPs to be vibrant in the house. Ma emomiyo wadwaro piecemeal amendment. Sani wan kaka local political analyst wan ema watemo pinpoint messes. Mano paro mar engineer Lazaro Kanyambok kokalo e Facebook kacha kamoneno wa live okinyi makawuona no kwa donge thulu marose rumo ami thuoli chiu pachi mogeko buya. Pero kamano anya. Pero kamano siep na engineer Kanyambok. Gima temo wacho en ni role mar opposition en mar wabunge te. Other than the majority leader, man head of government business in the legislature. Wabunge te nigi role. Role number dick in oversight. Let members of parliament or team oversight margi ne kwa niaba mar jopiny moyierogi. Mano wadhi bedo gi an active legislature. Kawacho na mogik mokwongo we register lit man go kuom lal kuom yawuot Kenya adek. Achiel kuom gi Bob Njagi is a personal friend of mine for many years. And alamo Nyasaye mangima ni koyie to maknago gi jowetege ka kama entiere umna godo to sirikandwa ni bendo teme nikech en gi capacity mar kaka wanyalo yudo kaka wa recover yawuotwa gi kage ngima. Mano de bed a prayer mara ma uke chunya maiye mondo wayudo wadwa Bob Njagi gi joma moko. Kabe mbele kendo katieko akwayo ogando ajo winjowa ni wan kwadhi mbele jo Kenya joluo nyaka wago kogno leaders mwadhi yiero 2027 moving forward. Kwa yiero leaders nikech onyiswa ni mae ng'at ma uyier to wabiro bedo kwa ywak milele. Awinjo Kanyambok wacho kacha ni gin koro gine magidong ka gi pinpoint. Idong pinpoint idhi register concern ne kanye if you are not part of the legislature. Concerns mag mismanagement of public funds nyalo mana bedo challenge avenues adi areyo. Kidhi e court kata kidhi e od bura legislature. Ka you are not privileged ni ok inyadhi kuonde ariyo to in piny ka itime nang'o. Mano miyo kaka mheshimiwa nowacho mbele ni as voters as citizens we surrender ratiro marwa mar wuoyo at the ballot. Samo wayiero jotelo. Jatelo kao authority no mar dhi e od bura mar represent views magwa. Chikno bende wacho ni jatelo mwayierogi bende nyaka create a day ma oromo gi jomo yiere mar collect views mag jomo yierogi. Sami se collect views ni inform the kendo shape opinion ma inform agenda of the mar motions manti parliament. Mage ma indi copy to collect titere committee level inyalo dhi go directly ka clerk to bedo o inform kata motion ma jopiny timo nade ma jopiny dwaro mitime e od bunge. Mano emomiyo wan jopiny wang ni moving forward kik wayiere ji ni ng'ani osiemnwa, kik wayiere ji ni ng'ani okelonwa pesa. That's my prayer to ne joluo kod jo Kenya. Erokamano ahinya Kennedy Obuya kaachiel kod Jared Kopio kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwagi kotudore kod keto sirkal Tesre. Nyakwara Ramogi Ajwang' bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar opiny okinyi ma kawuono. Onego bed ni jod bura timo tijgi e yo makare maneno ni ka nitiere gino ma ok long'o mabiro hinyo jopiny to gikwero kaluwore ni gina ema giloso e lo jopiny duto mano yiero gi e kuonde chung' od bura mopogore opogore. Nyakwara Ramogi Ajwang' akawo mana yueyo madundo gi sani bang'e tibiro bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Kik idhi mabor.
Wadau, unapanga kwenda shopping hii wiki? Basi offer ndio hizi sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Kapula Wiki package na inatoka Jaza Supermarket. 500 ml Jaza Home Long Life Milk 6 pieces, 2 kgs ya Joy Max Maize Flour, 2 liters ya Rina Vegetable Oil, 2 kg ya Jaza Home Long Grain Rice, 800 grams ya Jamaa Cream Bar Soap, 4 packets ya Jaza Home Tissue Paper, 1 kg ya Jaza Home Brown Sugar, 50 grams ya Fahari ya Kenya Tea, 30 grams ya Pepsodent Cavity Fighter Toothpaste, 1 kg ya Jaza Home Green Gram, 500 grams ya Toss Detergent Powder. Ukinunua hii package kupitia Citizen Duka, utalipa only 2,020 shillings. All you need to do is piga *487*5# na ulipie saa hii kabado products hazijaisha. Ukishalipa utapata SMS ya kuconfirm that umelipa, and that means you can go to any Citizen Duka counter katika Jaza Supermarket near you, then you get to have your products. Unangojea nini? Swarakishe before saa stock iishe. Citizen Duka, the home of discounts. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sigiun cheptang'ung nemingin asimakiker. Mamache ninye, mamache harusin, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, kaibun kakokachi wering'ung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned